Ngeso maber janeno mar Lolwe Tv, arwakini machiegni Chenro en Twak Rowere, ka bende ma en chenro mwayude thuolo mar wuoyo gi rowere mopogore opogore kaluwore kod gigo ma bende gitimo. Omiyo odiochieng' ma kawuono an kod wendo e studio, ka bende thuon wach ma wadhi wuoyo odiochieng' ma kawuono en ohala kod rowere, kata rowere kod ohala. Adwa miye thuolo mondo owach nyinge, kuno moaye kaachiel kod gino motimo, bang'e wadhi mbele kod twak. Arwakini machiegni mana king'iyo kamera kacha, daher mondo inyise joneno mag Lolwe Tv nyingi, iya kanye, itimo ang'o? Erokamano Pauline, kaachiel gi Lolwe Tv. An gi nyinga iluonga Nokoth Ong'ayo, an wuod Gemiala, tatimo ohala Kibera e chiro moro Ntoi Market. Ema time ohala kanyo mar uso lewni. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Okoth Ong'ayo, ka bende onyisowa ni en wuod Gemiala mogo tach Nairobi, ka bende gino motimo en ohala no mar lewni e chiro no mar Toi e boma maduong' ma Nairobi. Adhi bedo chata chenro mari Pauline oyudo, arwakoni machiegni uru. Okoth. Yes. Nyiswa ni iwinjo nade chopo Lolwe TV odiochieng' ma kawuono mondo watwage kaluwore kod ohala e kind rowere. Mokwongo en ni awinjo maber nikech Lolwe TV en TV madewo jomatindo kaluwore gi gik ma jomatindo timo, moloyo to jomatindo matimo ohelni mok oyiero timo tije mag ofis. Ing'e ni piny masani ng'ama rawera nyako kata kijana kotieko skul to oringe tij ofis kata tij andika. To yudo rawera ma nyalo yie mondo tim ohala gibedo matin. Nikech ohala nigi challenges mang'eny. To thoth rowere ohero mabiro mapiyo to mayot. Koro amor mar bedo ka, twak wadhi bedo go maber kendo wadhi puonjore. Okoth, erokamano. Mana kaka wacho chien kanyo ni rowere ng'eny gi ringo e tije mag ofis. Inyalo nyisowa ni in tich mar ofis ni pok igombe kata pok oringoni, pok oringe pachi mondo mi nidhi itime, momiyo koro ichopo odiochieng' ma kawuono mineno ni an we ago tach to ikae? An kanatieko skul to nabiro Nairobi ni tera e college tok timo form 4. Nabiro ni anko mara tera e college. Kanachopo ka anko na to nayudo ko bende en gi nyithindo 2 e skul, e secondary, to achiel e college. Koro ting' mar school fees noinge. Koro adak kode higa achiel karita adhi e college to notamore. Kuom mano nawuok badhi ir anko na machielo Kibera. Kana donjo kuome to nayudo kotimo ohala mar lewni Toi. Koro ne wajadhiga kode gokinyi, takonye yepo tong'isa ni magi pango kama, to magi uso kama, to magi uso kama. Koro abedo kanyo kuom dweche 6. To tok dweche 6 nadhi ba aomo lewni Kikomba t-shirts. Nadhi ba kwanyo t-shirts mag 55 kod mag 100. Kabirogo tapedho e ndara. Tauso mag 100 gi nauso 150 kata 200. Mag 50 manawaro 50 nauso 100. Koro auso lewni gi aeto bang'e amanyo stall. Kaseyudo stall koro adhi wero takele stall. Kamano mos. Then achako yawo bel. Koro amuocho bel tause stall to jomoko biro be kawo ma giwaro ma gidhi uso. Koro mane kaka nachako ohala nyaka sama wawuoyeni. An pok natiyo tich mar ofis, pok natiyo tich mar andika. But gima duong' Pauline en ni gimitimo nyaki chodori kata nyaki yangi chunyi ni en gimitimo maber maonge moro. Gimomiyo adhi mbele go ohala no nyaka sani Pauline en nikech nakawe ni mae tich onge tich moro. In fact an onge tich moro nang'iye toka. Nang'e ni mae tich matiyo. E gina dhi mbele kode nyaka sani. Ng'ato nyalo penjo ni ohala ni isetime koro mar higni adi? Sani ma ika mar 10. 2012 nyaka 2022 sani. Mano 10 years down the line kauso mana lewni Toi. Kamano. Ng'ato nyalo penjo ni ang'o miyo ng'ato kadwa chako biashara mar law, in kaka ng'atno ma koro osebudho e sekta ni mar lewni,
ng'ato onego chak gi bel koso onego owuoth okwany kachiel achiel obi ousi mondo ne koro kaka biashara tere. Ang'o ma dinyis ng'at machalo kamano, ng'ano ma samoro dwa donjo e biashara mar lewni? Gima timore ohala moro amora to moloyo mar lewni en ni onge ng'ama inyuolo kong'eyo gimoro. Ng'ato ka ng'ato kale lwet ng'ato kopuonjore. Obed e skul wakale lwet jopuonje. Obed in tich mitiyo kani ikale lwet ng'ato. Koro ohala mar lewni kidwa chake maber to kik ichak gi yawo bel. Chako gi yawo bel ichal nyathi moa e ot to kar mondo odhi e baby to dhi e class 1. Nyaka ichak piny koro kibiro malo. Koro kar yawo bel dhi chak gi lewni mikwanyo ka gin sede, longe, ang'o, tops. Dhi tikwany, kisekwanyo tibiro tiuso. Kamano mos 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 tibedo gi customers. Gima duong' e business mar law en customers. To customers dak iyud dichiel kichako gi bei mamalo. Ichako gi bei mapiny, lewni mikwanyogo, then iusogi, then ibedo gi customers, then customers ema buteri e yawo bel, kech koro nitie varieties magibo dwaro. Adwaro long stretcher, pencil, adwaro top. Koro gik magidwaro gima dhi teri e bel. To kidhi e bel direct, seche moko kidhi kelo gima customer dwaro. To wawacho ga customer is always right. Gimodwaro no ema kel. Koro ohala mar law Pauline en nyaka ichak gi lewni mikwanyo tiuso. Then iusogi, then customers ema bogoli kanyo to teri e bel. To gima duong' ni iluoro tijino, tirite, tikawe ka tich. Ing'e ni jomoko timo ohala mar lewni to wacho ni tijni arawa arawa nitie marito. Nyasaye be dhi rawa rawa kodi e tijno kaka irawa rawa kodeno. Time king'e ni mano e tich to Nyasaye dhi gwedhi. Bogoli kanyo boteri okang' moro. Ja ohala be nyaka ibed ng'ama creative. Ok ni customer odonjo e stall to oyudo ni gimoro achiel emiuso. Oyudo long kacha, oyudo socks, oyudo top, oyudo sweater, gik mopogore opogore. Mane ja ohala nyaka ibed ng'ama creative. But gima duong' ichako piny e kidhi malo. Bedo ni venture e business ni koro ma hiki mar 10. Inyalo nyisowa ni bells gi igologi mana Nairobi ka koso ntiere kaka import iko e pinje maoko? Bells ma wayawo watimo order gi Mombasa. Koro ka container kelogi nyaka Kikomba. Koro wan kwa dhi Kikomba to nkech wachude sim, message no emigolo to imiyi mzigo. Ka message oruchre kwa bahati mbaya to gidhi e system margi. To giyudo ni chulo mzigo kata 10 kata 20 kata 30 timiyi. Koro lewni Mtumba second hand clothes wachudo gi Mombasa port to container kelo Kikomba e store margi, e go down margi. Then kanye makoro wakawe mzigo to wabiro wayawo. Yeah. Seche moko kwa dhi ng'iewo lewni wayudo ka moko kamera, yani oketgi law bel obiro gi lewni, tiyudo ka lewni gi koseyaw bel tiyudo kiketogi e kidienje mopogore opogore. Inyalo explain wa ma timore nikech ang'o? Gimomiyo koyaw bel, law moro amora manyien koyaw komuoch Mtumba to ipogogi e kidienje mopogore opogore. En ni kwayawo bel wan gi first class camera, second class camera, third class camera. Yeah. Lewni wapogo didek. First class camera, second class gi third. First class en beche ni malo, en expensive. Koro kiluwe gi second class, third class gin ema koro wa clear go stock ka. Gin koro waluongo gin fagilisha, wafagia. Uwegi bei manono. Gin bei manono. Nikech first class gi second class giseduoko pesa gi profit. Koro third class gin gidhi adhiya gin ginyachulo ni stall. But first class iseuso biseoro pesa. Second class mano profit. Third class en koro inyachulo kode stall, kichulo stall tichulo kanjo be, city council. Koro lewni nyaka ipog. Law moro amora
nyaka ipoge didek e kidienje adek. First class, second gi third, but first class en expensive. Second class en bei ma moderate. Third class gito koro wafagilisha gi. Moloyo to joma waro madhi uso. Gin wadwaro ni gikaw third class. Ok wadwaro ni gikaw first class gi second class kech onge gimodhi yude. Wadwaro ni ka ng'ato waro law to dhi ouso to yude gimoro ekoduogo kendo wero. Koro third class go thothgi wamiyo jok madhi uso e chirni mamoko. Ng'ato nyalo penjo ni first class ni odhi gi bei ma beche range between pesadi to pesadi kamae. First class kwa yao long, for example, en wauso gi 500 600 long achiel. Second class wauso 250 or 300. Second class beche bedo nus mar first class. Koro first class kamera law wauso 500 600, ken dress 1000 1500. Second class ken long kata top 250 300. Ken dress 500 600. Third class en koro wauso gi so 50. Kamane kaka waketogi. Ng'ato nyalo penjo ni Okoth uso lep jok machalo nade? Uso lep nyiri, uso lep joma jowuoyi koso make nyithindo koso inywando gi te? Ana uso te, but mang'eny mantie gin lep ladies. Gimomiyo auso lep nyithindo manyiri en ni lep nyithindo manyiri gin fast moving. To lep joma chuo ka nyiewo sati marwako ni January to nyaka December kende ka nyanyiewo sati moro. But Pauline konyiewo sweater top morwako ni dwe mar 5 ma wantie ni to next month kendo nyiewo moro. Nyiso niya lep joma nyiri nigi demand mamalo. Tegin anayiero na uso lep joma nyiri ladies nikech gidhi piyo. Iyudo ka yepo kawuono Monday longe mag nyiri gi tops mag nyiri kata obed socks bende mag nyiri. Tiyudo ni Friday kendo adhi omo bel moro. Asego order. But ka yawo mag chuo kawuono to next week kende ka nya yawo moko. Nyiso lep nyiri gin fast moving, gin gi demand, then nyiri nyiewo lewni pile pile. Challenge maduong' mantie lep nyiri en ni varieties mag-gi wuok pile ka pile manyien. Koro gin gik ma gidwaro nyien pile. Kech customer nyachopo e stall to wacho adwaro stretcher, pencil, trouser. Adwaro top kata crop top. Nyiso ni nyaka idhi imanye. Koro mani challenge maduong' en nyaka idhi e chiro pile ka pile. Kamano. Ng'ato nyalo penjo ni samoro gombo yawo biashara ogombo chako biashara lakini no kia strategies monego chak godo. Koro sani oneni wang' jowi mar Lolwe TV ka ipuonje kendo kaka onego bed ni ochambua lewni nikech samoro ng'ato nyalo dhi ne jok mokia ochako gi bel, en bel ni odwa go beche, law odwa go beche achiel flat rate te. Inyalo nyisowa ni e juma inyalo yawo bel maromo nade? E week aye pod riyo. Seche moko ayawo bel 5, seche moko ayawo 10. Boluwore end month giko dwe e week ayawo bel 10. Kaka koro sani. To diere mok giko dwe e week ayawo bel 5. Koro miyo ng'at man kod siso mar chako ohala mar uso lewni anyalo nyise ni ohala kichako to kik ichak malo, chaka piny. To wan bende nokonyowa, omiyo wan bende nyaka wakony ji. Nwakale helping hands, koro miyo wabe jomoko nyaka kale lwetwa. But rieko manyalo ng'adone, kik ochak gi bel, ochak piny. Then obochopo kama wabe wachope sani makore week mar giko dwe wanyalo yawo bel 10. To week moko mar giko dwe wanyalo yawo bel 5 e week. Nyiso ne dwe wanyalo yawo more than 20 bells e dwe. Koro mane advice manyalo miyo ng'at man kod riyo mar chako ohala. Erokamano Okoth Ong'ayo. Iwinjo kanyo ni kichako kik ichak malo, chak gi piny. Mana kaka onyisi ni e week kaber onyalo kata yawo bells 10. Kendo nyisi kanyo ni lewni madhi sana gin lewni go mag nyithindo manyiri. Kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV, waduogo bang' dakika machuok dhi mbele kod twak.
Chenro en Twak Rowere odiochieng' ma kawuono aparo ni ng'ano ma samoro ne onge but wang' jowi mare wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Okoth Ong'ayo, ka bende onyisowa kacha ni en ng'atno matimo ohala mag mtumba e boma ma Nairobi ka kamoro miluongo ni Toy Market. Ne jogo ma samoro osedhi Toy Market, ageno ni useromo kode, usenene, useng'iepo kode. Kwadhi mbele, inyalo nyisowa ni sama utimo order mag bel, samoro ng'ato biro ni, samoro idwaro bel mar longe, mag tights, mag tops, bel samoro yudo gi pesa di kama. Kaka sani nitie kaka ogwenyore ga koso en ga constant. Kaka sani to bech lewni oidho sana ma wawaro nikech corona. Second hand clothes wuok oko. To sani bechgi ni malo kabisa. Iyudo ka before corona bel achiel nawaro gi 15,000, 16,000 kata 7 kodhi ahinya. Mano kikawe port Mombasa. To sani bel achiel en 20,000 but pieces to ng'eny. Iyudo kogolo ni pieces 200. But iyudo ka koro ohala ma wayudo compare gi chon before corona ni piny nikech bel achiel onego bed ni profit mare wuok nus mar pesa miwarego. To sani tiyudo ka en 3/4 kata seche moko ka chiro rach kwot. Iyudo kiwaro bel 20,000 to profit iyudo 5,000. Seche moko iwaro bel 20,000 to profit iyudo 7,500. Koro gima bo bedo ma important ka e ohala ni en bende uso gi piyo piyo. Kech kiuse mos to ohala be bedo matin. To ka use piyo piyo to ohala dhi bedo mang'eny. Koro gima duong' en bech law seche mapogore cha. Tibe nyaka idhi gi speed no. Nikech kaka nawero last month nyalo pogore gi kaka wero this month nikech fuel oidho sani e Kenya ka. Tiyudo ka sama mafuta omed to iyudo ka bech gimoro change. Koro sani bech lewni lokore dwe ka dwe nikech mafuta beche oidho. Koro iyudo ka wabe tax koro bedo malo. But bechgi onge bei moro ma constant ni mae price mar law. Bechgi lokore dwe ka dwe. Seche mani chako ohala ni wakaw ni ji mang'eny okawo oganda ni ma en ohand jogo mamon kata en female dominated business. Be nichiko iti ne gik machal kamano, to ka nichiko iti gin puonj mane manikawo mineno ni wakaw gini e lweta mondo adhi go mbele ka ok ing'iyo bathe? Adier makende ji okawo ne ohala mar lewni ma joma mon. To Pauline gima ok anyisi ka wachako en ni kana chako uso t-shirts ne wawer to wago koko. 50, 100 t-shirt ne wago koko kamano. To iyudo ka joma ne nie sekta no ne gin mine thothgi. Koro ne an gi challenge maduong' kata customers moko ne wanda ni to nang'o auso lewni e kind mine kata kind wa mama. To nanyiso ji ni mine wagi bende monyuolowa. To achal kaka nyathigi. Koro miye kindgi ka an be ausa ma mine moko be ne kelo na nyaka customers. To challenge maduong' mane nitie en ni ng'at manyako kata miyo kanobiro to nodwa mana nonyiew law kuom miyo wadgi. Koro iyudo ka mane challenge maduong'. But gima natimo en ni nadhi ba akawora ng'ama ni piny ba nadonje wich mar joma nayudo kanyo. Mana kaka iwacho ni kidhi rom titimo kaka gitimo. Ne wauso ka wago koko kaka mine ka nego koko. Egine wayudo customers. But challenges to ne ng'eny kabisa nikech ng'ama miyo ne dwaro mana nonyiew kuom miyo wadgi. To sani tiyudo ka piny opogore gi kaka ne wachako. Sani ng'ama nyako dhi mana nyiewo law kama dichuo ema use. Nikech dichuo o believe nok bi wuonde to nyalo ng'eyo gima ber modwaro. Kendo chuo ng'e wuoyo. To ng'ama nyako tiyudo ni dhi bolo ne nyako wadgi wach. Koro miyo sani to koro wan gi advantage malo mine manochako. Nikech joma nyiri mwauso ngi o trust joma chuo nikech ong'e wuoyo kodgi. Koro an nadhi babolora Pauline, ba nadhi barwako wi mine ka. Kaka ne giwer ne lewni ka gigo koko.
e kaka an bende nago koko tawer ne lewni. Kech kane ling' to ok ninyal yudo customers. Mondo customer owuog tung' mar chiro kocha bi nyiewi ka, gimilando, to kosebiro kuom gimilando ni, be nyaka obed gima ber, ma konyiewo to dhi budho. Nyaka ius gima quality, ma ka customer onyiewo to duogo kendo to kelo customer machielo. Kiwuoyo ne customer maber, isave maber, tema dhi miyo kel customers moko kuomi. Koro challenge maduong' mane wan go ne en ni ne nyaka warwak wi mine ka kuomwa eka wayud customers. Mane kaka ne watimo. Okoth bedo ni samoro ok oyot nikech samoro nyalo bet ni customers riti kaka an samoro kadhi chiro kineno ka ng'ato yawo bel iyudo ka kanyo ji ogudore girito nang'o midwa yaw kae. To tijno ok oyot ka ng'ato ni kende. Inyalo nyisowa ni in gi jok moko ma samoro konyi e bathe? Sama wayawo bel, wan gi jomiluongo jo squad. Jo squad gi en sama imuocho bel to ikwano kipogo first class, second class gi third. To en opango ne customers, to otweyo ne customers. Ok inyal rochi e kwano. Kagolo lawe bel, akwano chuth tandiko. First class gin 100 pieces tandiko. Second class gin 50 pieces tandiko. Third class gin 30 pieces tandiko. Koro seche mouso to en ong'isa nouso mane nikech ante ma customer miya pesa. En ong'isa nouso mane to twe lewni adi. Itwe ne lewni 8 ne mag pesa adi mag 300 kata 200. Itwe lewni adi 5 mag 200 mano 1000. Nyaka ing'e nikech kanye ma be ja squad nyalo mayi. Koro sami muocho bel customers biro mang'eny. Koro nyaka ibed gi ja squad. To be ene mogo koko sechego. Ene mogo koko to twecho tini mako pesa. Koro kang' itieko koro ekego kwan tichule. Wan gi jomiluongo jo squad. Jomoko paro ni jo squad nitie mane matatu mating'o ji e ndara. But nyaka e chiro en obiro per day. Kang' osechopo godhiambo tichule titiekri kode. Kiny kendo kiluonge. To nitie ma hot cake ma en nyaka ibuke. Nitie mong'e wuoyo gi customers to dhoge mit. Ing'e ohala nyaka ibed ng'ama dhoge mit. Ki dhogi ok mit dak iyud customers. Koro nitie jo squad ma gin hot cake. Gin nyaka ibukgi kapok odiochieng' miyepe ochopo. Mondo eka kiny obi. Kamano. Ng'ato nyalo wacho ni bedo ni samoro isebedo to higni 10 ok oyot. Nyaka bede ni yudo gimoro ma samoro chori mbele gi ngima. Inyalo nyisowa ni bedo ohand mtumba ni en profitable marom nade? Bedo ohand mtumba ber. To konchiel be ok ober ahinya. Ber ne chalo kama. En ni ok inyal kwecho kech in gi tije mitimo. 2, iyudo kaka e town ka ichulo ot, ichiem. Dala be east or west home is the best. Dala be iyude gimoro minya timo. Kata ka nionge ot moro tibede godi moro dala. Kantie jogi moko bed jonyuol ni dala be ikete kik okwech. Koro tij lewni ni ober. Osekonyowa. Sana an. Osekonya nikech tijno Nyasaye osebede koda. Bantie okang' masegoyo mok nang'e ni dago. Ma seche moko daringe tij andika kata mar ofis. To seche moko nitie okang' ma dikoro pok agoyo. Nikech seche ma itimo ohala to moloyo ka en ohala mari to nyaka iyaw wiyi. Yawo wiyi ng'iso ni kik itim ohala achiel. Ja ohala maber ok tim ohala achiel, ok ong'iyo ohala achiel. Ohanda ni asetime basewuok e ohala no ba an gi kinyozi moro matin bende mara mowuok e ohand lewni. Sani nitie socks be akela uso socks, ankle socks. Masani owuok ma nyithindo manyiri gi joma chuo rwako gi sport shoes. Nyithindo be madhi skul kuongo rwako ankle socks iye. Koro orwako socks mar skul oko mondo geng'ne koyo. Ing'e nitie
skunde mantie kuonde mang'ich. Koro ohala mang'isi gi te owuoke mar lewni gi. Koro ohala ni osemiya go okang' kendo osemiya timo gik moko ma Nyasaye mosechung'e koda. Ma kok Nyasaye gi an bende luoro tijano, to seche moko di koro pok achopo kama chope. Ng'ato kik wuondi ni kitimo ohala tiringe gik moko maricho ma ji wacho. Idhi ka juoga, siji idhi mul yath. Ohala kiketo kuom Nyasaye, gokinyi kichiew, tiwuok e odi maonge kata sling. Kichopo e ohala no tilamo Nyasaye. To Nyasaye ong'eyo ni wuok e ot maonge gimoro, tiselame, ng'iso ni geno kuome. To Nyasaye ni dhi konyi bi us nikech in ikia kama customer ae. Nyasaye mong'eyo kama customer ae. To Nyasaye ni be samo konyi. Pauline kineno kidhi maber ahinya, think twice. Kik iting'ori malo sama Nyasaye okonyi ohandi dhi mbele. Kiseting'ori malo to wiyi wil gi Nyasaye. Jachien ni machiegni gi ng'ama dhi maber molo ng'ama ok dhi maber. Koro miyo seche midhi maber, kik wiyi wil gi Nyasaye. Idhi e kanisa tilame, to achiel mar apar cha be igolo. To pinyni samitimo ohala, ibebede ng'ama ng'ato nyagone erokamano kodiochieng' pok orumo. At least nitie kata dayo moro dala kucha kata chi liel moro kata e town kae, ma kochopo godhiambo to ogoni Pauline sim to ng'ise Pauline erokamano nayudo anyiewo skari. Eka Nyasaye be gwedho tijno. Tijno mar Nyasaye gino ok mari. Gino Nyasaye momiyi. Omiyi be konye ng'ato mondo ogoni erokamano. Seche ma ikonyo ng'ato bo ogoni erokamano, ichal ng'ama oholo Nyasaye gowi. Nyasaye biro duokoni. Ng'eny ji timo ohelni to gikawo ni mano teko gi emomiyo gichopo kanyo. Koro miyo an Nyasaye mosekonya bachopo kanyo. Okoth seche moko dine ok ni donje ohanda mar Mtumba ni nitiere gik mang'eny ma dikoro ikia ama ma dikoro kipuonjo. Inyalo nyiswa ni nyaka ni chak ohala ni ama nyaka ni chak wuodhi mar ohanda Mtumba midonjo Toi market ya dala midonjo Toi market miweri gi wach college ma samoro ni pango gi. Gin ang'o gini misepuonjori along the way? Gik masepuonjora thoth. One, gima puonjora maduong' en ni kik igen kuom dhano wadu. Kata kik itegemea ng'ato. Mano gima duong' mapuonjora. Mar ariyo, gima puonjora en ni kakimedo bet e bwo piny ka, e kaka ting' kod rieko moko biro ni e ngimani. Rieko mabiro ni e ngimani en seche mitimo ohala to nyaka expand wiyi. Nyaka ipar beyond business mitimono mondo expand that business. Then nyaka yud rieko moko mopogore opogore. Ni pinyni gimachielo mapuonjora en nyaka idag e bwo pinyni gadiera. Pinyni nyaka idag gadiera kata obedo ni ok itimo ohala itiyo tij ofis. Tadiera no biro miyi chopo mabor. Machielo mapuonjora en ni ng'ata ng'ata e bwo pinyni motimo ni maber kik itimne marach. Mano kuong biro siko kuomi. Apuonjora gik mang'eny nyaka ni e piny ka. Wan kaka joma tindo nyaka wang'e ni Nyasaye ogenowa, ok ogeno joma dongo kende. Kamano kotano ka sama wang'wa kendo director na osenyisa ni ber ka koro atieko. Adwani mondo inyisa wach achiel, challenge. Adwani nyisa challenge mane ma iseface yani koch wayudo ni gimoro amora man gi ber nyaka bed gi rachne. Nyisa ber achiel gi rach achiel ma samoro iseneno, bang'e idhi miyo wawachni mogik kalore kod jogo madwa chako ohala, jogo mani e safari mar chako ohala. Nyiswa challenges ma samoro iseneno. Challenge maduong' kabisa makale en ni gik ma usogo kane ma usgi kenda. Ji uso gi mopogre opogre. To ber ohala en competition. Pauline, competition e ohala mar lep Mtumba ni malo Toi market. Kendo kibiro tidhi yudo kata ka next neighbor, jiranda ma next be uso mana gik ma usogo.
Koro gima duong' ne en gik mikelo in chal nade. Koro challenge maduong' masekale en competition ni malo kabisa. Kendo jok mauso gik mausogo ng'eny, ok an kenda. Koro mane challenge maduong' makale. Mar ariyo en capital. Seche moko ohala dok piny, tidwaro ni ohandi odhi mbele. Capital mar keto ohala ni obed motegno, seche moko bedo challenge. To gima duong' kanyo en ni seche ma itimo ohala, kik icham te. Cham abich, tikan abich. Mana kwatieko ne ng'ano ma samoro digombo ng'eyo kama itime ohala. Ng'ano ma samoro digombo ni okoth ni chieng' moro ka orna kata lewni ne jogo ma samoro ok nyal chopo Nairobi. Ang' ne migi namba ni mar simu kwatieko. Tadwa ni mondo ing'ina kamera kacha, wach ni mogik. Bedo ni gini setimo higni 10 to pok iweye. Inyalo nyisowa maling' mane ma samoro in go momiyo ohandi ni pok ofel. Nikech wayudo ni gini ne ok ichake kendi ne un ji mang'eny. To nitiere jogo ma samoro ne chunygi ojok e yo. Ne jogo ma samoro dwa chako ohand mtumba, jogo manieyo, jogo mokia kuma gichak godo. En wach mane ma in godo mondo itiek gi namba ni mar simu gi kuma iyudi? Ne jalno manyalo gombo chako ohala mar mtumba, en ni kik chunyi tho, to be kik ibed abeda ni rito ng'ato bomiyi. Inyalo dhi kawo pesani matin min gono, tidhi chako go ohala. Chako ohala ok tek. Gima duong' ni en kit ohala mane midwa chako. Uso kitungu gi nyanya ok dwar 10,000 kata 5. Gima duong' ne en kit ohala mane midwa chako. Machielo, Pauline, nitie ji mang'eny ma oro lewni oko. Nitie joma oro lewni Bondo, go Ugis, nyaka Migori. Wakawo mzigo, kwaseyawo kata kapok wayawo to waoro negi. Koro miyo wasekonyo ji mang'eny. Toi kama antie no be, nitie jomokalo 10 mantie Toi gi nyinga. Nyiso niya, an awuon kaka ong'ayo nikech nokonya kaka wacho motelo. An be onego akony jomoko. To gimomiyo asechopo kama chopeni en ni mondo Nyasaye okonyi ohandi, nyaka chunyi bed maler gi gik jomoko. Kok idwa gir ng'ato, to mari be Nyasaye dak gwedh. Kamano. Kaka nyiso namba ni mar simu gi kama iyudie gi kaka inyalo miyo ng'ato gik moko, ng'ano maonge within Nairobi. An ayudora Toi Market, stall D28, mantie Kibera. Ng'ata madigombo manya, namba 9 0728 68 76 49 nono 7 2 8 6 8 7 6 4 9. Mane namba na. Ayudora Toi Market, stall D28 Kibera. Ng'ata mdiher tudore koda, wanyalo konyore e yore mathoth. Erokamano koth kuom biro e studio kendo go kodwa mbaka kalure kod ohala mar mtumba mabende isebet kitimo higni 10 Toi Market. Erokamano, amor kod Lolwe TV kuom miyo rowere nafas machalo kama mondo wapuonjore kaka joma tindo. Erokamano janeno mar Lolwe TV, mana kaka iwinjo kuom wendo mama bende kawuono ne wan godo e studio. Ka mbaka man wagoyo en ohala e kind jogo ma rowere. Ka bende wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Okoth Ong'ayo, ma bende nyisowa ni Toi Market osetieko higni 10. Ka gino matimo en mano ohand mtumba. Ka bende wacho ni sani ji 10 ni Toi Market gi nyinge, ni mar embe nomak bade. Koro embe oneno ni ber mondo mi omak bad jok moko mondo chal kode. Mondo mi yude, owacho ka noyudore Toi Market, stall D28 mayudore Kibera. To mondo mi gone simu ne jogo ma samoro nyalo gombo ni mondo oor negi e lewni, gimbe giusi, gitim go biashara mondo yud godo yuto makiny. Namba ne mar simu owacho kanyo ni en 07 2 8 6 8 7 6 4 9. Beduru gi thuolo maber. Asebedo jata Chenro mar Pauline oyudo. Nyasaye oritwa Amborita.